kanyo par ni ikini mwade so kama odiochieng' manyoro aput ma bende nochuog kod jatend piny Kenya mano mar kedo kod lwenje mag kit chwech kanyakla kod nek mag mine ne gichamo muma hotel ne gikanyo kod maneno gai mar doho ma pachoka mano Nancy Baraza. Aput makama nochuogi jatend piny Kenya kaluwore gi ripode makamagi noneno ni nek makamagi kaka ginyalo bedo tamed kata mana kaka inyalo duok gi chien. Aput makamala neno ting' mage ting' mopogore opogore kaka ginyalo tiego joma mine kata mana kaka chuo nikech gender te en chuo gi joma mine. Kopogore gi mano policies kata mana chike ma bende ginyalo biro godo mar kedo kod lwenje makamagi. Bineno ka aput makama nikech ok ana gichamo muma to gin jokanyo 42. Ginyalo bedo ka gineno ni cases makamagi nyalo ga koso paro mane ma bende nyalo na sumo negi mar mondo mi gitim kaka jakendera ticho gande pacho kae. Komana kendo Sharon en okang' maber mondo sirikal okaw mondo ket aput mondo manyalo ng'iyo koro kaka inyalo duok weche mag nek mag mine gi chien. Koro gima duong' en ni Kenya ka gimosebedo shida ni apude giloso gi mang'eny to samoro ka gise release report magi to en gima timore onge report iketo mana kanyo ok timnegi kaka recommendation ok bed implemented. Mano challenge ma wan go kod apude michamo gi sirikal. Koro en gima duong' kech man sa emergency mano miyo chaka apudni manyalo wacho ni jogi kodhi koro ka gidwa choko paro me oganda mondo kaka ginyalo address wechegi gilos gi ji tete gilos gi chuo gilos gi joma mine gilos gi joma yuoi gi joma nyiri mondo gini nyalo timna gilos religious leaders tete mondo gitu gi jogol pachgi kaito I think there should be an immediate implementation of the Onego benitimo in all these counties gi nitie structures manyalo tiyo nitie governmental organizations kaka magwagi how can they help nitie social justice centers matim machiegni gi ji kaka Purity wachono sama nitie ng'ato yudo shida onyalo dhi kanyo machiegni ineno kaka inyalo tim. Nitie gimoro maduong' iluongo ni deterrent ka lweny ni Sharon. Yani ikawo hatua moro ma ka ng'awo tim ne ng'ato to joma ne temo paro gima kamano paro diriyo. Kech shida momiyo seche weche gi dhi mbele nitie gimiluongo ni impunity. Ng'ato timo kosa to wachno dhi adhiya kamano ruche to balala kamano. Koro ng'ato bech mani ng'ade mijo timo dhi adhiya kamano. Koro kantie ng'at momak mano ok wach ni koro ni wadwa ni mondo tweji kata ni nigi ji lakini kantie ng'at motimo kosa makamano onego bed ni ikawo natua ma ng'at machielo winjo ni mae gima nokaw ni atua ngacha koro en oparo ni oparo diri ok atim gima kamano. Koro there are many things should be done. How can we work on the deterrent part of it? How can we work on the awareness part of it, the prevention part of it? Which players can we go to bring together? This thing, we have to bring all people together. Manakaka, the Purity Wajocha, I mean, Jackie Wajocha. Makakoro Waneka Kinalotim. Koran, I put Mara put to bear. To give Maduoni, the recommendation, get there, and teach your money records. Social justice center organizations kaka Citizen networks nitie records mag mine mosebedo jomosebedo ni kad ne gratis mix negogi. They should not take long in getting these things together. Then they put up practical measures manyalo ng'iyo kaka tiyo gi community structures mondo giduok wach mag nek mag mine nitie mane gima nago wacho. Ero kama na inya Gaya giwachni mogik nikech sana no kakoro maya wawangwa. Okay. Koro mogik wach ni en wach matek ahinya kendo agone Ramogi TV kuom paro wach mondo goye mbaka wach ni sama wan tin mokoromo kech kang'iyo gima weche mang'eny monego bed ni wang'iyo wach mar nek mar midegi. One of them is religious angle jaucho shakedocha ing'eni sani iwacho ni kodhi e keny kisomo iwacho ni for good or for bad o gima kamano paro ni kaka swear matiende kendi to inena kanya ka ok ibi otweyi oping. Koro sani weche samoro weche wezo bedo matek onego ong'iyane amendment minyalo tim ka ber ka weche tek. It's good mondo ka people can separate for a while. That's what I believe. Mondo ng'ato odhi chien odhi opar rather than staying together here. I've been engaging this conversation also categories leaders. Challenge them on that. It's good sometimes to save lives.
can we allow people to, part, it's called separate. I don't know whether the right word, but for a while to ngato dio parane, ngato dio okwechunye, kod ka koro giduogi mondo weche dhi maber. Koro wang'iuru yore temo nyalo timo. What are the issues that contribute to root causes? Mondo ne kaka nyalo prevent. Erokamano ya Sharon kuom gwena e mbaka mabuong. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya kanyo Zac Gaya.